Nikwara mugiro kama na inyako miwasiche gine wangsai chenro maro marangich welo maeka mokelo ni weche manyien. Bange twabrogo mbaka sadeko romo gi jatelo men Eliudo Walo men jatend migao mar tudruok gi lony manyasani gimomiyo tend jatend piny Kenya William Ruto irito mondo mi dhi dala mar Nyanza chakre kiny mano Friday chakre Friday nyaka Saturday nyaka Monday mane mbaka modhigo kod ni chenro chalo nade to gipango tich nango ango modhi wuoye ango ma jatend piny Kenya dhi kelo ne jopiny mar Nyanza. Anto nyinga Trevor Ombija Jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien mawan. We want the regime in power to suspend any other activities and focus on stopping these killings. Jod bura makaluo koro dwaro ni jatend piny Kenya wuono donjre nek ma oyaye matimore tong county ma Kisumu kod Kericho e boma ma Sondo kama ji adek onegi ka moko buora yudo thieth e ostende mopogore. 5 tests were done, samples, and there was no any bacterial pathogen. Nyaka sani poko yangore ni en tuo kata kwiri mane ma nyithi sikund jiri ma iregi ne ochamo momiyo gi tuo moro magalagala. Samoro wanyalo bedo gi miluongo ni overconfidence gi dho ngere, okay? Baba oseyombo. Ng'enjowa kano yudo tiko negi dhi e honeymoon. Higa achiel tok yiero mokalo penjo pod thoth gimomiyo oganda luo ne orem chopo kar romb gi ombulu mane gin go gi geno mathoth. Ero kamana ahinya kuom keto Ramogi TV ka jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wachaka ni wacha manyien ni jood bura mawuok Nyanza koro miyo piny owacho seche 12 mondo donjre mar thiro lweny manie tong' mar Kisumu County kod Kericho County. Jood bura go koni limbe jatend piny Kenya men William Ruto ma Nyanza nyalo bedo kayiem ka sirikande ok nyal kao ting' mar jiwo kwe alwora no. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Kautel negi kod jaod bura manyaka chadumo wuor. Jood bura mawuok Nyanza wuok mager kod piny owacho mar Kenya Kwanza kendo miye seche 12 mondo donjre lweny madhi nyime kind tong' mar Sondu mosekelo tho kod hinyruok e kind jodak ma Kericho County kod Kisumu County. We want the regime in power to suspend any other activities, planned or ongoing, and focus on stopping these killings. Jotelo go wacho ni limbe mar jatend piny William Ruto nyalo chalo kayiem nono ka sirikal ok nyal chiwo arita kwe ne jodak makoro chunygi go kibi e wi arita kwe mongo hore. As we speak now, I've just been even after alerting the security forces that several houses are being burnt in broad daylight. Ere kaka dong urwak welo ka jo un gi liete ma ji otho. Wach ni nyaka tieke kawuono gi kiny. Mako kadho kanyo to weche miwacho ni dwalimwa go onge wawere go. Kagi lose liere mar od bura. Atumo wuoro lero ni sikunde maromo 7 mokelo kanyakla Holo Primary to kod Secondary, Saka, Ngege to kod Sondu Union Primary, Agai Primary to kod Kibuon, maduto report yango ni oselor kaluore kod rach mar arita kwe. That is Holo Primary School has been closed, Holo Primary and Secondary Schools to protect the pupils. We have Saka Primary School along the border which has been closed on the Kisumu side. We have Ngege Primary School, Sondu Union Primary School, Agai Primary and Kibuon Primary. So those are 7 schools which have been affected because somebody is sleeping on the job. So we want the regime that is in power currently, and there's only one regime in power, as you all know, to move with speed and arrest this situation before it gets out of hand. Jood bura go kata kamano kwa jagoro mungire migao mar arita kwe Dr. Raymond Omolo mondo chop Sondu mar manyo lalruok e kaka yor kelo kwe. Oganda kwa mondo nyakwe kinde ma piny owacho isundo mondo manyore maketo kwe kunde ma koro tulo bede nyal gedi moweyo koganda mathoth osewito ngimagi to moko bende ni kod adhonde mag hinyruok e kinde mag tulo makamago. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lere mar od bura, Nairobi.
Mae momiyo jood bura gi wang' ni ji adek owito ngimagi kama moko makwan gi pok oyangi to pod dhi nyime kod yudo thieth e kar yudo thieth ma Nyabondo mayudore e sub county ma Nyakache e Kisumu County bang' muoch mar tulo e alwora ma Sondu. Kaka jafwambo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo lero, luoro to pod okwako nyuola ma odak e gwengego ma Sondu nikech tulo mantie kanyo. Tindwa thoma lit, oganda wa thoma lit, jodongo thoma lit. Why you ni jo konywane ka dwan gi chandruok? Ne en lit mane okwako chuny familia bora e kar kano ringre ma Nyabondo. Ka e kama okane ringre ji ma onegi e tulo no mane otimore Sondu. En tulo mane ochakore kogwen ma piny orugo kawuono. Kendo moko kuom jopiny e alwora ma Sondu ne dino apeini mar ng'iko yore wuoth. Ne ochuno obila mondo odonjre mar temo keto kwe. Moko kuom ji mane oyudo hinyruok kod jodongo ma alworano ochiwo ler e wi gima dinyo kel tulo. Gokinyi ka nadhi skul noduogo dala. Ka duogo dala kama aloko toka awinjo ka gimoro chwoyo toka to ka ng'iyo to en asere. Sama jakuo negi gi multitude mar ji gin koro gidhi giting'ore gibiro gi revenge. Then why ok gichung jogi mabiro korwa? Anyuola mar Brian Odhiambo ma en rawera mane somo e kar tiegruok ma Kaimosi yango lit ma en go bang' ka wuode ma jahigni 23 ne ochadh gi beti ma onegi. Obiro dala chieng' Sunday weekend akowe gi gik mane ginyalo dhi konyore godo. Koro ka gokinyi ting'isane nyathini osenegi. Nyathi obeti anta abet kamanyo ni mondo miyatimre nare nyathi osom. Ka to koro gi kama. Jodak onyiso luoro ma gin godo ahinya to kaluwore ni kuom higni mathoth romo mag jiwo kwe osebed ka ibago to ok nyuolo lemo. Jowagi waseromo go 7 years to ok wawuoyo to kwa tieko to gin gidhi giloko margi. Ok gidwar luwore kaka wakalo. An ok adwar lweny, gima dwaro kwe between Joluo gi Kalenjin. Governor ma Kericho akwayo ni gibed piny gi governor ma Kisumu County mondo gikelwa kwe border. Kik wabedi ni wuondruok ni kuo dhok to nitie hidden agenda. Wale wanakuja usiku kama wamejiandaa na visale na vikuki na wakadonga. Wanagonga sisi kama Daramu Haleluya. Wapikipiki wanachukua, wanaenda naye. Sasa tunaomba serikali kama wanasikia sahi. Tumeomba kwa amani ya Mungu. Sisi tunataka amani. Gavana ma Kisumu Peter Anyang' Nyong'o mauloso e yor andika oseyo tulono kendo nyiso sirikal mamalo mondo ka okang' maneno ni kwe oduogo Sondu. Gavana ma Kericho Eric Mutai bende ojiwo kwe e alworano. I'll be organizing for a meeting with my brother and senior brother, Professor Nyang' Nyong'o, who is also one of our leaders in the LREP economic bloc. And I'm also reaching out to Professor Kindike Kiture and P.S. Omolo so that in the next coming few days, we will have a meeting in a neutral place where we'll be able to discuss objectively on a lasting solution on the boundary dispute of Sondu. Nyawe wi weche magarita kwe pod medo mienjo ndalo ariyo kende to jatend piny William Ruto limo alwora mar Nyanza. Kwayo jopiny en mondo weche rido arita kwe obede lai manyime e twak mobiro bedo godo e kinde limbe mare. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. En wach ma hinyo chuny ahinya. Wan pod wabiro medo mana sundo jomochung' ne arita kwe mondo ne ni kwe onyae kind Sondu gi Kericho kacha chaini. Mane mbaka mobiro medo goyo mondo mwang'i kaka jo arita kwe nyalo chopo kanyo mondo kony jopiny. Kwa kanyo ni jopuonjre makwan gi romo 1,086 e skund nyiri ma Iregi Girls man kaka Mega osedhi pacho kaluwore gi luoro mar tuo ma omuoch e skund no manonro mare to pok oyangi. Kaluwore kod jatend migawo mar thieth, duoko ma wiye mane giyudo kowuok kuom Kemri ok onyiso tuo moro amora. Jofwambo marwa Judith Omondi miwa ler. E okinyi makawuono, jonyuol molie skund nyiri ma Iregi kod luoro mar rango kaka nyithindgi dhi bang' ma hawo jopuonjre 106 chwali kuonde thieth ma opogore kaunti no kod tuo ma pok oyangi. Leo tumekuwa shuleni, tujeona kama ni vibaya vile, lakini tumefurahia kama wazazi wenye tumefurahia kuacha wanafunzi wetu kwa mikono walimu, tunajua kwa salama. Wengine wamechukua watoto wao nyumbani, lakini mimi nimeonelea
abaki kwa shule, kwa sababu akiwa shuleni ako kwa mkono mzuri ya serikali. Mimi nikienda naye nyumbani naweza kushindwa kumtibu. Nyaka kawuono maromo jopuonjre 1,880 ne osedhi pacho kama thoth ne odong' e skul, to gin jopuonjre mag klas 12 ma bende 148 osedhi pacho. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha nokoni duoko mane giyudo mokwongo ne ok oyango tuo. We did 5 tests were done, samples, and there was no any bacterial pathogen that can be conclusively referred to as causing the issue. Negi chwalo pim moko kata kamano ne Kemri bade ma Nairobi, kendo gigeno yudo duoko koleo to tich ang'wen, ka jatend migawo mar somo to koni jopuonjre man pacho biro dok kunde somo wuok tich. We have been able to send some of the children, the students who wanted to go back home. So we have sent some of them home and they will be coming back to school on Monday. Several samples have been brought to Nairobi to Kemri, and investigations are ongoing. As soon as we get any information, then we shall be able to share it. But I would like to call upon members and the public to remain calm as we manage the situation. Judith Omundi, RAMOGI TV. Archbishop mar din ma jokopere Philip Anyolo jiwo sirkal mondo ne ni wuok oko mar chopo singo mane ochiw ne jopiny e kinde mane gisero ombulu. Anyolo kinde yawo kar thieth ma St. Francis Community Kasarani omedo jiwo sirkal mondo mi pek weche timo twak midhiero ma oganda kaloe kotenore gi pek mar ngima moloyo go twak weche mag siasa. Omedo siro wach twak madhi nyime kind sirkal gi riwruog Azimio kendo jiwo oganda mondo sir chenro no. Own brothers and sisters have been fighting one another on the political level and everywhere. But the best thing and the most important thing is we join together, even as the national anthem tells us, to talk about our future, all of us together. So I want to congratulate the dialogue that has gone on, and I want to encourage it, perhaps in a challenging manner, that let it be something, dialogue that will bring sense to the lives of the people. So we encourage and we continue asking the government and the people concerned to do appropriately the work they are given for the betterment of the people of Kenya, not just for selfish reasons. Kwa kanyo ni board mochung' ne rango rang'eny mar yedhe mikuoye puothe ne nego kudni okwedo report man ogol dwe mokalo mawacho ni yedhego otimo kwiri kendo ok ber kod ngima mar dhano. Apisa maduong' mar board mar PCPB Frederick Mushiri owacho ni board no thoro rango rang'eny kod kaka itiyo kod yedhego mar neno ni oti kodgi kaluwore kod chik. To kaka Simpros Okinda leronwa, board no kwedo apisas marango rang'eny mag chiemo e pacho kaendi kowacho ni duol no dwaro mondo ochung' PCPB e tich mondo giyud thuolo mar uso mwandu giwegi. Dwe mokalo riwruok ma ok mar piny owacho mar Heinrich Ball Foundation nogo chapa report mane yango ni nyalo bedo ni jo Kenya chamo kwiri koluwo chiemo mawuok e puothe ma pacho ka. Kaluwore kod lipod ni yedhe mag nego kudni e puothe mitiyo godo e pacho ka otimo kwiri kendo ok ber gi ngima dhano. Ma en wach mokwedi kod board mochung' ne rango rang'eny mag yedhe mag nego kudni e pacho ka mano PCPB mawacho ni gitiyo makare maneno ni yedhe go losi e yo mowinjore. Pest control products that we use in our production processes have been evaluated for their safety, quality and efficacy. Kaluwore kod apisa maduong' mar PCPB, board no oseloso yedhe gi kuom thuolo malach kendo onge ngima dhano mosehinyore tok chamo chiemo mokwe yedhego. What was being spread around, if it was true, and I am saying it is not true, we could all not be seated here. Tungekuwa tumekufa kitambo sana. But we are here. When we authorize pesticides, they are supposed to be used according to label instructions. Mushiri olero ni mana kaka yedhe mamoko, yedhe gi oting'o kwiri mag nego kute kendo ka otigo maber, to ok nyal kelo rach moro amora e ngima dhano. Pesticides are made to kill. It's only that the target is either a pest or a disease organism. And the mode of action, the way it kills, is similar to the way it would kill you if you took enough dose. Ero mono mano nywako jokanye sekta mar pur. Jopur bende ogolo ywak ne lipod no ketho negi chiro ahinya to e pinje maoko ka koro gidwaro mondo oganda kik land weche ma ok gin godo gadiera. Simpros Okinda, RAMOGI TV.
Doho ma Eldoret ogolo chik mondo chung chenro mag od bura ma kaunti ma Uasin Gishu nyaka bura mochwal kod riwruok ma ok mar piny owacho winji. Jang'ad bura e doho no Wananda Anuro ochiwo chik makamano tok jakedo ne ratich oganda Kimutai Kirui wacho ni od bura no ok ochopo dwaro mar chik majiwo pok marom mar lemo mag telo ne kit chwech duto. Kirui nyocha odhi e doho bang' doho ma piny chungo welo mar jokanyo 9 mag UDA mondo bed jokanyo mar od bura no endo. Today we receive a court order restraining us to do business in the county assembly, and as a law-abiding citizen, we were able to honor that order and stop our business henceforth today. So we have halt our operations in the county assembly, the sitting committees, the plenary, until this matter is resolved. It's because the IEBC, as currently is not properly constituted, and therefore we have found ourselves in this situation. Komiti mar od bura ma ochung'ne keto mwandu e weche somo ochiwo chik mondo migawo mar somo mar thieth kaachiel kod board mar hospital mar Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital oti kanyakla eneno ni gichiwo lwasi maber ne jopuonjre mondo oyud puonje hospitandno endo. Jopuonjre kaachiel kod jatelo mar balariany mar Kenyatta mane ochopo e nyim komitino oywak ni kata obedo ni gine mane gidhiro paro mar bedo kod hospital osewitgi oko kendo ok omigi thuolo mar yudo sir kaka owinjore. But students of Kenyatta University, the medical students, have unfettered access to the university hospital. Madam CS, is that implementable? From the Ministry of Health, we have done our bit, which was the accreditation process. And that has been already done, Chair. I want to ask of the university that now we come together and do the last bit to allow the students to access the facility, because that is what is required in the short term. That is what I would regard as a short-hanging fruit. The dream of the university has actually not changed. If anything, the University of Kenyatta should be able to be very proud, because the original dream, the way it was a very small dream. But the way it has become now, it has gone beyond the original dream. Awadhi yo moro machuok koduogo to budani weche manyien kik idhi mabor ahinya. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3 hash yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 070967070. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Nunua KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334 hash. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2 hash and get your airtime PAP with zero transaction costs. Tich Ang'wen, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar poko pogore ka osir gi bengi mar Equity. Sama nachako tijene
nachako to nobedo gi changamoto mar pesa. Koro nikech nachako gi matin mane an godo to nayudo ka jo Equity nigi yot mar miyo ji pesa. Najiunga kodgi. Poko pogore, saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi. Ramogi TV. Paro ni biro kae kwa ng'uono. Kara in biro pako nyathini timbe maricho ma enotimo. Dio mondi ne principal sani. Ai timie barua mar kwayo ng'uono. Donge wach maber ne dwaro ni mondo ndik ni barua mar kwayo ng'uono. Be ining'e adier ni loso gi ng'a kamano? For KPLC tokens, Villa charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Kamano kumgere Ramogi TV kaendi. Riwruok mar Azimio ne okwedo duoko mag yiero mar tend piny Kenya ewi mano mane giwacho ni duol matayo yiero e pacho ka IEBC ne orocho duoko mag yiero kendo miyo William Ruto loch. E duoko mane olandi kod jakom IEBC machon Wafula Chebukati, William Ruto ne obedo jaloch bang' yudo ombulu milion 7.1 ka iluwe machiegni kod ogai mar Azimio Raila Odinga gi ombulu milion 6.9. Pogruok e kind jotelo ariyogo ne en ombulu 233 gi 211 kende. To kata kamano, duoko mag IEBC ne yango ni e counties 4 makaluo, ombulu maromo 595 gi 808 ne onende udi ma ok ogo. To en ang'o madibede ni notimore? Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachni. I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Higachiel bang' jakom duol machon mar IEBC Wafula Chebukati lando William Ruto kaka jaloch e yiero mar 2022, riwruok mar Azimio pod okoyango duoko makamago. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. Okang' makamano ne omiyo riwruok mar Azimio oluongo ng'anyo mar kwedo telo mar William Ruto e chak dwe mar 3 higani. Ng'anyo makamago oseweyo ji mohewo 50 ka owito ngimagi, ji mathoth kod hinyruok kaachiel gi kethruok mag mwandu. Dwaro maduong' mar riwruok mar Azimio en ni IEBC oyaw kuku maduong' mar kano ombulu mar yango adiera ewi ombulu mag tend piny. Kaluwore gi Azimio, ogai margi Raila Odinga ema ne obedo jaloch, kata kamano IEBC ne orocho duoko mag yiero mar tend piny kendo miyo William Ruto loch. Jakom duond bura mar ODM John Mbade kod jaod bura ma Uriri Mark Nyamita wacho ni pogruok mane onenore e kind commissioners mag IEBC ewi duoko mag yiero mar tend piny en ranyisi makende ni yiero mar tend piny ne onge kod adiera. Ok en wach mowuok kata kuom Azimio kende, ok en wach mowuok kuom ODM, ok en wach mowuok kuom Raila Odinga. En wach mowuok kuom joma ne duol manochung' ne weche mag yiero ma iluongo ni IEBC. King'iyo wan gi joma ochung' ne yiero gin commissioners kata commissioners, gin ji 7. Kuom ji 7 gi, ji 3 ema ne opuodho duoko manolandi Bomas of Kenya. Ji 4 kuomgi ma bende mang'eny moloyo ji 3 ineno ka nowuok kata kapok olandi yiero modhi Serena mowacho ni ok giyie gi gima ne idwa landini. Koro emomiyo wan kaka jo ODM gi Azimio kwa jumla wate wawacho ni nyaka tim nonro makende mondo ong'e ni tang'o manotimore weche mag yiero gi. Kapo ni ng'ato IEBC notimo yiero maratiro, commissioners go kar romb 7 dinowuok bowacho ni mae ndite kaka nogoye. To mae ndien mana Chebukati gi langi 2 moko ka ema osiko wacho ni ne wagoye maber, ne wakwane maber, jinoko kwale. To kop nyisgi ni kara biuru pime kendo koro wuge do wabiro beda piny bede wi mesa ka ipime kaka nokwane, ipime kaka nobedo. To giwacho ne wano kwa bibiro mano gidhi ponde eskad Supreme Court. Waneno ni dhano ne wantiere godo. Opinion poll ne nyiso ni wan man wanyingo wayombo wach kura ne. To okwa
nokwahikore mar rite. Nokwahikore. Ng'eny jowa manoketi ofis mamalo ka ne okwahikore mar rito kura. Emomiyo ne wagore piny. Kata odoko ni Azimio pod oramo ni IEBC ne omayo ogai margi Raila Odinga loch, nitiere paro machielo ni gwenge mag oganda Luo bende ne okogoyo ombulu madwarore mar miyo Raila Odinga loch. Kaka Ramogi TV ne wadok chien mar menyo ni to oganda Luo manen gi geno ni kura mar 2022 koro ne dhi keto wuodgi e loch, to ne owuotho nade e ombulu mar tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2022. Kaluwore gi kwan mag IEBC, jogo mane ondikore kaka jogo ombulu e kaunti ma Siaya e yiero mar 2022 ne gin ji maromo 533,603. Kuom ji maromo 533,603, ombulu maromo 371,992 ne oyiero rangi marambulu mar Raila Odinga kod Martha Karua, e kinde ma rangi mar tong' gweno mar William Ruto kod Rigathi Gachagua to ne owuok kod ombulu maromo 4,320 kende. Jachung' mar Agano Party Waiga Mwaure kod nyawadgi mar Roots Party Ngire George Wajakoya ne oyudo ombulu maromo 940 koriw, e kinde ma ombulu maromo 1,894 to ne okethore. Kaluwore gi IEBC, ombulu maromo 376,354 ema ne olut kod jodak ma Siaya County. Manyiso ni kuom ji 533,602 mane ondikore ka jogo ombulu e kaunti ma Siaya, mana ji maromo 372,248 kende ema ne owuok oko mar luto ombulu e yiero mokalo. Mae yango ni jogo ombulu maromo 155,248 mawuok e kaunti ma Siaya ne okogoyo ombulu e yiero maduong' mokalo, kata odoko ni Raila Odinga wuok e kaunti no. E kaunti ma Kisumu, ji maromo 607,496 ne ondikore kaka jogo ombulu motelo ne yiero maduong' mar 2022. Kaluwore gi duoko mag IEBC, Raila Odinga ne oyoko ombulu maromo 419,997, Ruto ne owuok kod ombulu maromo 10,011, Waiga Mwaure kod Wajakoya to ne owuok kod ombulu maromo 1,027 koriw. Ombulu maromo 2,572 ne okethore, e kinde ma ombulu maromo 431 kod 5 ne opuodh kod duol mar IEBC. Kaluwore gi mano, ombulu maromo 173,889 ne onindo e kaunti ma Kisumu, achiel kuom gwenge ma Raila Odinga nie kod mbi mapek mar siasa. Kowuok e kaunti ma Kisumu, Nyong'ong marwa ong'ong'o wang'e e kaunti ma Homa Bay. E yiero mar 2022, kaunti ma Homa Bay nen kod jogo ombulu maromo 551,111. Kuom kwan makamano, ji maromo 399,784 ne osiro otiko mar Raila Odinga kod Martha Karua, e kinde ma okapu mar William Ruto kod Rigathi Gachagua to ne ong'wano ombulu maromo 3,497. Waiga Mwaure kod Ngire Wajakoya ne oyie kod ombulu maromo 831, e kinde ma ombulu maromo 2,045 to ne okethore. Ombulu maromo 404,112 ne opuodh kod IEBC, mayango ni e kaunti ma Homa Bay, ombulu maromo 147,2 ne okochopo e kuonde luto ombulu e yiero maduong' mokalo. Kalapapla marwa ne ong'ado nam kendo goyo ng'wech nyaka e kaunti ma Migori. Ler mag IEBC yango ni kaunti ma Migori nen kod jogo ombulu maromo 469 kod 53 ne jolar kom 10 piny moro amora e yiero maduong' mokalo. Kuom kwan makamano, jogo ombulu maromo 294,136 ne oyie kod otiko mar Baba na Martha, e kinde ma jogo ombulu maromo 52,525 ne othal kod chenro mar bottom up mar William Ruto kod Rigathi Gachagua. Jogo ombulu maromo 1,000
112 to ne opango lai e tok Waiga Mwaure kod Ngire George Wajakoya. Ombulu maromo 1611 ne okochopo dwaro mar kweth mar Wafula Chebukati. Kwan makamago keto e lela ni ji maromo 119,669 ne okoketo e tim ratiro margi mar siasa mar goyo ombulu e yiero maduong' mokalo e kaunti ma Migori. Mae nyiso ni e kauntis 4 makaluo ombulu maromo 595,808 ne onindo e udi e gwenge ma ogai mar Azimio Raila Odinga nie kod mbi mapek mar siasa. Penjo maduong' en ni ang'o momiyo kwan mag ombulu maduong' ma kamae ne onindo e udi e kauntis mag onagi kata odoko ni wuodgi ne laro tend piny. Dibed ni oganda luo ne okwano nyithi gwen kapok gweno otoyo tong' kose. Ne samoro wanyalo bedo gi miluongo ni overconfidence gi dho ngere, okay? Baba oseyombo, gini wasekawo, okay? Koro kucha achiel ne to gini to timore wasekawo. Onge gima pogruok moro manyalo kelo. Wang'ni ne wadhi e kura ka wantiere gi sirikal ne wacho ni ne ni korwa. Koro aparo ni ma nyaka bed ni omiyo ji nyawo ma koro ji wacho ni ka sirikal onge kodwa gi wach wang'ni gi wach moro maduong' e luo ni gini wasekawo. Koro ng'ato chiwo sa 12 pok odhi go kura en oseyang'o diel gini wasetimore nade gini wasekawo. Yiero ma jo Kenya mang'eny wuok nega motegno king'iyo mos en mana mar malo ka mar rais, nikech mano e kuma idwaro kura mar ji duto mondo wuogi. To mane kuma ne joluo no kowuoke malong'o, ji nokawo ni sirikal ni deep state kaka ne giwacho bro konyo jatelo mondo oyud gini. Wiwa no will ni ok en ga deep state, gini en ga jopiny ma joluo ne chop atamalo 90 mondo kura an yie Raila de sani en president mar Kenya. Nyaka ne wachak go kura gi multiparty ka 92 wasebedo ka wadhi e yiero ka sirikal mantie ok dwarwa. Koro ne nitie mor gi lo mane wan go ni wang'ni to koro sirikal mantie onge kodwa gi wach. Koro jomoko ne nyalo bedo gi paro no, to mano ne en paro marach kabisa kupo ni ne pach jowa moko mano mono gi chope polling station, nikech in sami wacho ni deep state dhi miyo utelo ni odhi miyo utelo kuwuok kanye ka ok go kura. Moko kuom jonon siasa kod jopiny bende tudo wach makamano kod chochni e gwelo kata nominations mag ODM e gwenge mag Kaluo. Adiera ni kanye. Kirango kata governors joma nochung' Kaluo, onge governor mane odhiano post. Campaign ne en campaign ma iye liet. Kendo kura sami goyoga, ja ogombulu kodhige gombulu no. Iyudo ko gombulu ne president, imiya ombulu 6. Ok wachga ni wan wabiro mana gone governor marwa kendo, or wan wabiro mana gone president. Koro campaign notimore Kaluo. Mano ka yie gi wach mar ni nominations mag ODM nonego chuny jopiny mondo gigo ombulu. Political parties kata kaka ODM adieri makende, ODM onge capacity mar timo nomination. Kata parties moko gionge capacity. Gionge capacity niya nomination mag chama are almost like a general election. Kich kange time MCA, women rep, ginoero kamano. Kom ka kom nigi candidates abich, nyakange goal ballot papers. IEBC tiyo gi about 40 billion to do this thing. Unto, udono utime kaendi, gi less than a billion, sambora million 500. Ok nyalre. An gi pacha, ta feel ni neno wach mar consensus, okorach. An pok abedo gi direct ticket, pok nomiya, ok ahere ahinya. To okorach kupu ni utie olose maber. Gima no kwatimo maber en ne wach ma direct ticket ni noningo waikre ne to ne ok waikore maber. Mokwongo noningo bed ni waketo candidates wagi otim giluongo ni bonding giromo, especially areas ma competition ni malo ahinya. Watimo bonding, jibedo kata ka compete to hera moro nitie ni ukech unjo ka ng'ata achiel. Mano ne ok watimo. Chiwo direct ticket en e pend chik
mag parties go ogogo, okay? To samoro nyalo miyo chuny jomoko nyawo, okay? Mamiyo koro kochopo seche kata wacho ni yawa an ng'at ng'ane to koro ang'o? Koro ok oyudo koro an bende atimo ang'o? An koro ok adhi go kura. Tok yudo otiko mar ODM, jogo mane ochung' e laro kombe mag siasa bende wachore ne oweyo tiyo matek mar manyo ombulu ka gin ne giseng'eyo ni kuondego ne osedonjo. Niwinjo ka koko wuok ni Mbadi goyo candidate mag ODM. To an ok ago candidate mag ODM. Nakonogi ni unindo chieuru mondo chak campaign. We uru celebrate utikni manyo yudo utiko eru yudo uru udhi yude kombeu. To be udhi golo jowa mondo kam okokura kaka wadwaro. Kech mane gima important piny luo. To ng'eny jowa and I hope ni okobi winjore mopogore kendo. Ng'eny jowa kano yudo tiko negi dhi e honeymoon, negi dhi chela ko celebrate, negi manyo kombegi. Ne oge many, negi ng'eny ne wuondo Raila ni wakonyi lweny, to negi dich gi kombegi. Koro mondo minegi chok jowa mondo gigol jowa e villages, mondo jowa ong'e ni kura ni gi pek marom nade. Nobedo maonge. Then ji mang'eny bende koro ne wang' ni to jakom dhi time nade. Emomiyo wayudo 72%. Kupo ni ji obiro ji 15,000 mogo kura, to ji 7,000 go kura, to ne gin ji 14,000, ji 7,800, an ng'e ni pod oyiera yiera. Ting'e ni mano ok en kaka mar president. Mar president en ng'eny mar ji. Nikech kama ugoye ni, unugoye tiriwe, pod idhi pime gi ma Mombasa, pod ipime gi ma Marsabit, pod ipime gi ma kumachielo. Kaluwore gi IEBC, jatend piny William Ruto ne oyombo bang' yudo ombulu maromo milion 7,176,441 ka ogai mar Azimio Raila Odinga ne oluwe e ng'ute gi ombulu maromo milion 6,942,930. Mae yango ni pogruok e kind William Ruto kod Raila Odinga ne en ombulu maromo 233,211 kende. Turnout wa mawang' ni nyowuok e Nyanza ni nyorach. King'iyo gi higa mane wayude turnout ma piny ne manyotimore ni en 97. Higa 2002 ne turnout obedo 78%, I remember. 2007 to nwago almost 90%. Yeah? Over 90%. To 2013 menene 80 something 85 86. Kata mana 2017 yo en over 80%. Kuro this time to nyorach nikech turnout marwa nyo 72%. Kata obedo ni ne osetimore kaka ne otimore, paro pod nitie ni puonj nyalo bedo ne oganda luo e higni mabiro kaluwore gi dwaro mar mondo giwuog oko kar rombgi mondo duondgi kod tekogi owinjore e paw siasa ma Kenya, ahinya to e weche mag kura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Paro ni biro kae kwa ng'uono. Kara ini biro pako nyathini timbe maricho ma enotimo. Dio mondi ne principal sani. Ai timie barua mar kwayo ng'uono. Dongi wacho maber ni dwaro ni mondo ndik ni barua mar kwayo ng'uono. Be ining'e adier ni loso gi ng'aka ma. For KPLC tokens, Villa charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. $200 tu. Hey Buddha, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenywa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Jeep
Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nus milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3 hash yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 07096670000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Odhieno weche mag tuke ni kocha mar tim mar rugby mar jok mamine mapacho ka Lionesses Dennis Mwanja olando kweth jotugo madhi tuke mag rugby mag Africa Women's Sevens madhi timore Tunisia tarik 14 nyaka tarik 15 dwe mwantiere ni. Captain Grace Adhiambo biro telo ne jotugo 12 go e tuke go ma bende idhi ti godo yiero jochung mag Africa e Olympic maiga manyien. Team no bende oting'o jotugo Sharon Auma, Stella Wafula, Phoebe Akinyi, Judith Okumu, Grace Adhiambo, Janet Okelo e kinde mamoko bende. The Kenyans are driving forward. Kwa dhibele ni team mar Lens mar Ufaransa noluoko Arsenal gonde 2 kuom 1 e tuke mag Champions League. Arsenal mokuongo noloyo kokalo kuom jatugo Gabriel Jesus e dakika mar 14. Lens noduoko gonde dakika mar 25.